Owacho ni ok oikore mar tiyo kanyakla kod jotelo maungo sirikal lwedo kowacho ni en obiro mana winjo gima jopiny wachone. Koloso e kinde nyasi mar ik mar nyamin MCA ma Iben Steve Arika chieng' tich abich e kachung' od bura ma Nyaribari Chache, Matiang'i nowacho noikore mar tiyo kod jotelo mamoko mar neno ni giyudo loch e yiero maduong' mabiro. Matiang'i bende notiyo kod thuolono mar kwedo tim mar tiyo kod ojende e rocho rombe mag siasa e kindeni ma Kenya ochimo yiero kowacho ni piny Kenya dwaro rieko makare mar siasa kata tok yiero maduong' mabiro. Tuko tayari kufanya kazi na viongozi wote, lakini sio kwa serikali. Mimi sasa nasema ukweli, mimi nawaunga mkono hawa viongozi wa kanisa, vile wamesema tuishi kwa amani, tuishi kwa upendo, tuweke amani hata wakati wa uchaguzi, na tuwaheshimu viongozi wetu. Wale wako kwa ofisi tuwaheshimu, wale ambao wanataka kutafuta tuwaheshimu. Mwenyezi Mungu atatuamulia tukienda mbele, lakini tusilete uhasama kwa watu wetu, watu wapigane wauane kwa sababu ya uchaguzi. Uchaguzi unakuja na unaenda. Hatuwezi kuwa watu wetu kwa sababu ya uchaguzi, tunapeleka watu kwa matanga sijui wapi kupigana. Tusifa